nitiere, information is readily available. So inwango kaka activisms gi, but mostly they are based in towns and major towns. Koro iyudo ni jogo ma poda e gwenge kunde mwae kaluo kocha, dala kocha, pod gionge access to information because iwacho gani information is power. Seche ma ng'ato mi that information o empower yi. Inwango ka ng'ato maybe ogo odhi e chandruok machalo kama, to kaka onyalo yudo mondo onyis kata ng'ato kaka share information ne gi ng'ato inwango ka onge. Koro as far as technology is concerned, nikech sani gima wantiere e lony masani mar teknolojia, and ng'ata sani nigi simu, kendo en simu manyalo access internet, iluongo ni smartphone. Koro inwango ka infrastructure onego bed ni keto machalo kaka accessibility of internet hubs e kor gwenge manyalo miyo jogi nafas mar donje mbui access koro wan gi dadano e studio. Inwango ka gin gi application monego bed ni ng'ato koyudo shida inani to onyalo keto kanyo to nenore gi authorities. Because the role of technology mokwongo en keto awareness, ere kaka that information nyalo spread, ere kaka onyalo chopo ne ji mang'eny. Mar ariyo, ka information ni osechopo ne ji, ere kaka onyalo bedo process mondo jogo understand adier ni ka wayudo information machalo kama, ama kopo ni akale e midhiero machalo mag violation of my rights, ere approach manyalo chiwo, ere platform manyalo tiyo godo mondo report gini. Nikech iyudo ni kaka gwenge kocha